issues. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni familia mara Jalup Ruoth ma Kugitimo sublocation Daudi Magaiwa mabende nochel gi magina ma owito ngimane gi jonjore moko mabende poko yang malongo otieno ma tarik 10 dwe mar 8 higani koro dwaro ratich wuodgi e seche gi manonro osechak tim. Kotele gi kod Magaiwa Gati mabende na wuon Jalup Ruoth no owacho ni wuode no ne osegolo report ka obila ni ngimane ne ntiere kamarach kapok ne onege, kata kamano obila ne ok okawo okang' moro ne jogo mane dwa nego wuode no. Koke kaunti ma Migori Jojuma miwaler mathoth e wachni. E kinde ma jotend arita kwe dhi nyime kot nonro ka otende kod nek ma Jalup Ruoth ma sublocation ma Kugitimo e sub-county ma Kuria East, familia ma Jalup Ruoth moen kaka Daudi Magaiwa mane onego otieno ma tarik 10 mar dwe ni sayo jotend arita kwe kuom nerem kawo okang' mar chik bang' Jalup Ruoth ne ogolo lipot ni gimane nitie kamarach. Familia ma Jalup Ruoth ni ka otele kod wuon mare Magaiwa Gati wane lipot ne ochwal mathoth ka obila kod mosenindo mane wanenge nitie kamarach. Kata kamano tend arita kwe ok ne okawo okang' mowinjore manyaka koro onege. Tangia sijui ni mwaka uliopita mtoto wangu alipata ripoti mapema na akakimbilia serikali akaripoti na mskiwa akashikwa akawekwa Kigonga, lakini baadaye aliajiriwa. Mtoto wangu nimemsomesha kwa shida ukweli. Shida nimeuza broti, sina hata broti hata nusu. Lakini na huyo mtoto wangu ilifikia kwamba anapangwa njaro eti awawa na 150,000. Alipo weka hiyo maneno kwa simu, alipeleka paka kwa wasee wa kimila, wale wanaitwa wasee wa kimila, akawaambia mimi hakika ninataka kuwawa. Na huyo mtu kwa rekodi hapo anaongea, wanasikia. Hawakuchukua jukumu yoyote. Mungu wa rehema, Mungu wa ajabu, nimesomesha mtoto wangu kwa shida, ameacha watoto wake wachanga na sina broti penye hata ninaweza kulima ni hapa kwenye compound. Jalup Ruoth ne ogo kod lisasi mowito ngimane e kinde moro ko en kaachiel kod osiepne moen kaka Kohera Benson ne giwuok e kar budho moro e chiro ma Kugitimo kar saa 4 mar otieno. Nikamwambia naibu chief rafiki yangu kwamba nimeona watu ila ninawahisi sio watu wazuri, maake walivovaa wamejifunika mashuka, makofia, hawaeleweki. Ikibidi tutumie mbinu zingine, tutumie njia nyingine ya kwenda nyumbani. Rafiki yangu chief hakuweza kunielewa, ijapo alinitia moyo. Akaniambia ya kwamba, akaniuliza swali kwamba unaogopa kufa? Kohera wacho ni bang' chich kod ji adek moriko ne giyudo karito gi bath apaya ma ne giluwo. Ne gitemo ringo, kata kamano jogi manomandre kod bunde ne oging'o ni Jalup Chief ni kendo igoye kod lisasi mowito ngimane. Marehemu rafiki yangu chief yeye ndiye alikuwa mbele yangu. Wale watu kututanguliza, huyu wa nyuma kututanguliza na wale wawili wakiwa mbele tukiwa katikati, niliweza kuhisi hatari, maana nilisikia huyu wa nyuma akishika bunduki. Kushika bunduki nikashautia rafiki yangu kwamba hao ni maadui, tukimbie. Chifu akang'ang'ana kuingia kwenye geti ya mtu jirani. Kuingia kwenye hiyo geti kulikuwa iko na kichuguu ambako mvua ilikuwa imenyesha kinateleza. Aliweza kuteleza na akapigwa marisasi kutoka nyuma. Tho ma Jalup Ruoth ni kod iteno kod chung' mare ma otegno e kedo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria East. Jalup County Commissioner ma sub-county ma Kuria East Richard Ojwang wachne gi chich ni Jalup Ruoth ni ne onegi kalore kod chung' mare ma otegno ka otende kod kuo mag jamni e gwengego. Mpiga risasi 8 with 4 in the head. The assistant chief has been so instrumental in the dealing with the stock theft here. This did not go well with criminals that partake to stock theft. They finished him. Ojwang wane din Jalup Ruoth ni yanda ne ogolo lipode mathoth ka obila ka wacho ni ngimane ne nitiere kamarach ka bet ndalta kwe ne dhi nyime kod timo nonro. File is there over threat to life of the now deceased, and they were dealing with it. Nenya Kalondo Maramoi kuke county ma Migori, an Jojuma. Imedo winjo matut